Adhis says, hey. Kula. Lakinya komala na tugandu mana yuan Adhisenya komala na tugandu mana yuan Tumano nyago nyago Adhisenya gi ostin Na tengi nyagi Brian Osiepa yuan Tubulesi waju sakua Tunangi sandagi Tubulesi Adhis, hey. Adhisenya komala na tugandu mana yuani Adhisenya komala na tugandu mana yuani Ni mano nyago nyago Adhisenya gi osti Datengi nyagi Brian Osiepa yuani Tubulesi wojo sakua Tunangi sandagi Tubulesi Adhis, hey. Chamle jogging go, chamle jogging po. Hey. Yeah, Adhis, hey. Adhis, hey. Pero ellos pesa, tu viro kumi. Pero ellos gari, tu duero manai. Pero ellos hudi, pero geni. Wai mosomo, rieka lapto. Osomo kenya kae, pochwe yo lokaro. Adhiso geni, dikorariti. Mosno adu, tomando yonya bingo, go. Yeah. Yeah. Adhis, hey. Chop, chop. Hera madiri tine yuta tek jokama. Hera madiri tine yuta tek jokama. Hera madiri tine yuta tek jokama. Sami yuta waita wani ne baby na. Lollipop mara, laptop na. Lollipop mara, laptop na. Moketi machiegni, kot tunye. Moketi machiegni, kot tunye. To bangeti yudo un kata lollipop anguen. Ni bangeti yudo un kata lollipop abi. Ni bangeti yudo un kata
Adhis. Mayo. Sami udanya kono wandi pukno kende. Sami udanya kono wandi pukno kende. Pukno nyume toyam zazi. Nigi watoto katachumu seweyo. Kendo kinone katachore no seiko. Enigi chola, enigi kode, enigi chola, enigi kode. Odugo to wandore, ene nyake pomaka. Odugo to wandore, ene nyake pomaka. Odugo to wandore, ene nyake pomaka. Yeah. Blacky. Yeah. Sami wachoni ngata deri nyise kakai. Sami wachoni ngata deri nyise kakai. Iyudo kuringi oneno ni uone. Iyudo kuringi oneno ni uone. Niera masani otingo miri amo. Niera masani otingo miri amo. Omi awara era masani Nyarko mala, omi awara era mata. Nyarko mala, oh, Yeah. Adhis. Chuku. Si. Warembo walero, muchunge sana. Warembo walero, muchunge sana. Wamama walero, muchunge sana. Wababa walero, muchunge sana. Omi awara era masan, nyarko mala. Omi awara era masan, nyarko mala. Adhis. Hey. Adhis. Hey. Wapija polo. Yeah, boss. Wapija polo. Chop. Hey. Victor mwenyewe. Adhis Blacky. Hey. Chuku. Adhis. Gabolos. Adhis Blacky. Yeah. Blacky. Blacky. Wewe. Baba. Hey. Mailongo na Adhis Blacky. Yes. This Blacky. One managi ladies. Yeah, such here. Welcome to Lolwe TV Talent Show. This is a show that happens each and every Wednesday. Yes. From 8 p.m. I mean saa mbili usiku. Yeah. Ile saa mbili. Yes. Yeah. Saa mbili usiku. Yes. Ndio tuko na show kubwa. ya Lolwe TV Talent Show. Yes. We are in partnership with Manyala Auto Garage. Yes. Manyala Auto Garage is located along Ngong Road. Yeah. Next to Toyota Kenya. Yes. Mambo yote ya magari, shida yote Wanashughulikia. ya magari kuisha kwa mkono ya Lex. Yes. Mkono ya Manyala. Yes. We are again in partnership with Lex Entertainment. Yeah. Ladies and gentlemen, tonight in the Lolwe TV Talent Show. Sure. Niko na very big MC. Yes. Eastern Central Africa. Yeah. From my left. Yes. MC Japolo. MC Japolo. Na tunasemaga kuwa due to pilacious demands of confessional pastor leo tuko ndani ya Lolwe TV. Yes. Hey. Niko na Rastaman. Yes. Anaitwa aje? MC Pelele mwenyewe leo tuko ndani ya Lolwe TV. Pelele Apelo. Yes, Peleles. I'm your official host, Victor Msavi Kenya. Find me on Facebook. Eh? Go to my page. Sina Yes. Facebook account. Niko na page na Page sina account. peke yake. Victor Msavi Kenya. Yes. Like, follow that page and share. Naam. Nyadendi. Ngina kamera. Yes. Dua ni watch na nyingi. Nyinga iluongo ni Dorothy Adhiambo Oyo. Stage name
En Adhis Blacky. Adhis Blacky. Dorothy Adhiambo mong'ere kaka Adhis Blacky. Adhis Blacky. Chap. Adwa ni ng'isa ni thum ichako higa mane? Thum achako January 2019. January 2019 ka. Yes. Nine band man. And I work from nowhere. I'm going somewhere. Yani you work from nowhere and you created your own band. Yes, I work from out at the studio. Achako golothum. Band ni iluongo nang'o? Slow but sure Ohangla Rumba Band. Slow but sure. Yes. Hey. Slow. But sure. Victor talent ni oko ka. Talent. Japolo kwa lost band. Talent ni oko ka kendo dhano nindo gi talent. Ne. Nyaka ng'ata Waloso band to MC Pelele makelo box mar tengo. Ane wating'o Yes. tengo. Tengo mara Japolo. In backup. An ating'o box mar tengo. Wuon band en Ata kilo box. Wambe wadhi mawuok e ot. Wadhi wagolo Adhis. thum. Yes. Gimoro adwa ni confirm na kae. Eh. Be ineno ka nitie unity in this Ohangla industry. Be ji oherre. Ji to koherore e ohangla ni. Ng'ato ohero mana mare. But onego bed ni ji herore to riwore. Ji herre to riwore. Yes. Nyocha ka this nigi fundraising. Or was it not you? Yes, me. Shida mane nitie? Okay, nitie joma nosingo ni biro mag artist to nok gichopo. Nyathine tuo. Mos. Idhi timne surgery but sani oselose. To be jothumbe no supporti. Onge jathum moro amora maseneno pesane isipokuwa ni Kevo Makawili gi Juogi JT wuoyo. Ondesi. Omondi jamagoya. Omondi gawiko biare oruka. Yes. In the house tuko Omondi jamagoya na wiko udhwe. Giberil. Pesa no wadwa golo ne Gibiare. sani. Agibiro. Berilo beda mos. Gichot gibiro. Omondi gawiko. Gawiko undwe chap. Kikuluoro ok waga arambe. Biabi umoseji. Mato karambe. Bia uru. Berila. Ise launch album. Adhis Blacky. Mosuru jowinjo. Gi joneno. Ma Adhis Blacky. Nyako matemo kabisa. Kendo tuondi moko biro donjo kanyo. Bisa chopo. Suda bat kamera. Agogi dongo. Ya tengo ni dhigi jogo. Ay. Tengo. Tengo ber gi jogi. Omondi nyono wer nyaka sa achiel okinyi gotieno. Box opong' thich. Omondi. Mos ji. Fwaji. Yes. Ne joherawa. Wagoero kamano ne Lolwe TV. Wagoero kamano ne Manyala Auto Garage. Wagoero kamano ne Victor Msafi. Wagoero kamano ne jiduto te. Wamor gi gimutimoni. Uting'o wa malo wan jothum ma piny. Wakwayo joherawa. Maneno wa e Lolwe. Maneno wa kamoro amora. Umedo miyo wa support. Mondo wabe wating're malo. Erouru kamano. Mano Omondi jamagoya. Tina atingekna kele microphone ni matin. Kideka kumoni montalo chwe udi. Ngekna free. Era nigi doge era uyo kadhano mami. Era nigi doge era uyo kadhano mamoada. Era emo wachona tim nendi kapod ngima mamoada. Ani mono go chuogi e udi. Jaber poko goya. Mono talo chuogi. Ando jaber poko tala. Ero kamano Omondi. Wanda boss jamagoya. Thank you. Wan gi nyako mala mwenyewe. Baba kapok imoso ji project ni moro trend ka. Mbaya sana. En project no trend wach kendi project ni ma trend sana. Yes, ne osiepena duto, fans duto maneno Lolwe sani. Mokwongo waduoko nwero kamano an kaka wiko undhwe. Usebedo ka ugera kendo wagere mos matin. Koro an gi project manyien, thum manyien, iluonge ni Lady Nyakomala. It was released 3 weeks ago. To aduoko fans na erokamano nikech yudo a pricing artist kata upcoming artist manyalo hit maybe 10,000 plus views in less than a month. Ka ok Nyasaye en gima tek. Koko bongo were. Yes. So thank you so much osiepena duto and all my fans. Please let's continue viewing and sharing the song. Let us make it a trend. Ngekna mana matin. Yani
To chieng'no neni kendo. Wendno Victor. Wendno nyocha chwanya gi ng'ato. Bwana. Wer mit ma aparo mana ndalo moro ma nyathi moro oore rabuon e skul. To kochopo kotan machamo rabuon. Ngeknwa. Mit mar atari. Yes. Gonwago kapela ma. Kik go mora. Kata ndege kakigoe. Ngeki. Bichieng'na neni kendo. Gino litna tok chwere mo. Nene dichiel ye jaber nyiri. Oh mama. Bichieng'na neni kendo. Victor nitie kamoro kacha. Baby Moweyo. Karinjo kacha cha. Karinjo. Jakomala luongi bibi. Kanyo. Ng'amiero emiluongo. Nyako malana luongi ni bi. Rambanya njo. Ine mama nyini njo. Usupna njo. Ng'amiero emileko. Nyako malana luongi ni bi mam. Ng'amiero emigombo. Nyako malana luongi ni bi. Biwa som bibi ai. Nyako malana luongi ni bi. Thank you, Awiko Undwe. Ladies and gentlemen, one got this Blacky, fresh blood in the fresh blood in the Mano industry. ingeni seme chama e dala. Mano kendo yuori. Yuora. Oh, ini nyako mala. Adhis Blacky nyako mala. To biro wero nyako. Embe chako luongo nyako mala dicho. It's a launch album. Poka launch. I plan launch album karang. An kaka an slow but sure. Happy mana mos. To in gi video. Video poka golo lakini ntiere achiel mawuok very soon. Mawuok very soon. Angwane talk 10 to achare watch video no. Kose chake ti wachonwa. Sa. Adhis. Koro ineri nade in the next 2 years. Ineno bandi nini kanye. Abo bedo sawa. Gimpango maga. Mapango. Gibro di through and giye. Gibro di through. Yes. Adhis adwa ni watch na social media handles ni. Watch na Facebook account mari. Watch na M-Pesa pin mari. Watch na giki te kanyo. Ngi kamera. Wayudi kanye. Kokwa bire Lolwe TV talent show kai. Kanye mwanyalo yudie. Okay. Adhis Blacky Facebook. Adhis Blacky nyako mala nga account ariyo. Instagram at Adhis Blacky. Twitter Adhis Blacky. TikTok benyo chase join Adhis Blacky. Blacky ACKY. YouTube Adhis Blacky. Adhis Blacky. Adhis Blacky. I wish you all the best outside here. As is to wish you all the best. Wa promote kumwanyalo kumodo ngwawene fans to ginya sai. Kata sani ya woka wadhi tich umoja inako. Magoya club. Wabiro kanyo manyala dhiko kanyo igari manyala auto garage ngato ma serious kabisa. Karua ko. Koro. We come to the end of Lolwe TV talent show. And I'm your official host, Victor Mzavi Kenya. Find me on Facebook, Instagram, everywhere at Victor Mzavi Kenya. Like my Facebook page, share with friends. Let's grow. On my left. Yes, Mark left. On my left. On your left is none other than MC Japolo. MC Japolo mwenyewe. Kumora MC Japolo. Kumora. Rastaman. Yes, MC Pelele. Rastaman never walk. Yes. MC Pelele mwenyewe. MC Pelele. Adhis Blacky. Yes. Jajawa, luo. Ibe jajawa ni olal. Kawaja. Timno agimane timo cha this. Yes. Timno agimane timo cha. Luo. Adhis Blacky. Wadwa mielo thumba this magi madhigolo aka. Thank you guys. Let's meet next Wednesday, same time, same place. Lolwe TV talent show. Thank you guys. This. Oh, moke oli.
Nyakomala. Anna dongo mange katama na janyuolna. Anna dongo mange katama na janyuolna. Shida gitembe mane nakalo no dirowa. Shida gitembe mane nakalo no dirowa. Onge makani, onge masomo. Onge makani, onge masomo. Chakula ni shida na mavazi ni shida. Chakula ni shida na mavazi ni shida. Mavazi ni shida. Adhis. Unji dutong mapadini ki janyuolgi. Unji dutong mapadini ki janyuolgi. Yeuru malongo ni unjo awi. Yeuru malongo ni unjo awi. Kumaonge janyuolgi ni tidegi winjo manali. Kisikogi kuyo ni tidegi winjo manali. Kisikogi kuyo ni tidegi winjo manali. Tidegi winjo manali. Nyakomala. Adhis. Makoyanya janyul, tumukogo magombae. Makoyanya janyul, tumukogo magombae. Makochaya janyul, tumukogo magombae. Makochaya janyul, tumukogo magombae. Usipawe anyisuwe, janyul ni muhimu. Usipawe anyisuwe, janyul ni muhimu. Usipawe anyisuwe, janyul ni muhimu. Blacky. Numero chandoreni, come on the dark. Numero chandoreni, come on the dark. Numero lokoneji, come on the dark. Usipawe anyisuwe, tominu eliminu. Usipawe anyisuwe, tominu eliminu. Ukatobe no urore, tomano mana minu. Ukatobe no gewange, tomano mana minu. Ukatobe no geite, tomano mana minu. Hey, tuheshimu wazazi. Adhis. Adhis. Hey, Jambumi. Hey. Gawano. Yashanti alalamo. Hey. Yeah.
Adhis. Iwacho ni Jasochie. Hey.